En thuolo machielo nyakoro moge mwaka wa mandwa kechendo ni maro imore ka entari ka par kod aboro dwe mar abiriyo ga 2022. Kigo abiriyo nyadidek kiyudo 21. Nyiso ni dong ndalo 21 to jo Kenya dhi e debe. Odong juma adek. Jumbe adek kende. Nyakoro moge mano nyisi chal mar gik moko kata chal mag wechego mag siasa kabino tiro makawuono waikuni mago mag siasa par ni doho IBC pod nitiere weche madhi mbele bati. Kawuono ni endi doho onyiso IBC ni kaber to giduoka Kigame e ng'wech. E kindeno bende IBC ong'ado oko nying Sonko. Koro weche pod otudore to chokore. Iluongo ni nowache gi jasiasa moro mabe matuo more to tudore. Bende wadhi nyaka koro gwenge nyakoro mga Jones nya bende koro siasa medo ikore. Nitiere oganda bati ma bende miyo gatije mago bende mar ng'ado kura mar konyore kagi kacha. Waneno kan nitiere go motimore ng'anyo motimore e kaunti ma Kisii. Mano bende wadhi manyo nyakoro mga jongo tino makawuono to mokwongo wang'iye thuond weche. Piny owacho koro yangore ni oketo chenro mar duoko chien nengo mogo gi nus mar nengo ma ing'iewego sani. Duol mar IBC owito oko kendo puoth manyocha osemi Mike Sonko ne laro kom gavana ma Mombasa. Nonro mar Auditor General yango ni chenro mag dongruok ma odiwo kaluo ma pok otieki nengo gi hao siling bilion 1. Warwakini machiegni nyakwara Ramogi mar yudo weche manyien adimba. Magi gin weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi TV. Be thuolo matudri kodwa lao maro machuok 2 3 6 000. Kabende wantiere mbui Facebook page kanyalo weche gi achiel kachiel. Nyinga Lydia Okeyo. Machiegni jaloko marwa en Winnie Adoyo. Nyinga en George Bati. Wachako kod weche motenore kod duoko piny nengo mar ngima mabendo sebedo koridore sani koro nyakwara Ramogi. Ondeng Wiburu nyalo koro chope mesa. Kala be joma nyalo gombe agomba koro nyalo geno nitie ni nyalo yude mayot. Thoth ji sani ang'e dhi ndo kamora ahinya kendo kamor mokalo kabe ne gisewacho kanyo Bati ni nengo sufria yot moyo nengo mogo. Koro ing'io sufria to gimidhi tede sufria. Nyakoro Ramogi wach maber ni piny owacho osechuogo chenro maduoko nengo mar mo kuon piny kod nus mar nengo ma iusego sani. Chenro no geto duoko nengo mar ofuko mar kilo 2 ma sani iuso siling 197 nyaka siling 100 kama joreg mogo ibiro chul mondo mi ous mogo e nengo manyien no. Edwin Okoth leronwa kaka bedo ni moko kuom johala komora hinya kod chenro no ema koro nyalo geng'o ne oganda yudo fungruok magisebet ka girito kuom thuolo mathoth. Chenro mar piny owacho maduoko nengo mok kuon chien koro biro geto joreg mogo ma ibiro kednegi omenda thenge mondo chulgi ka giuso mogo e nengo ma piny owacho ketono. Ramogi TV ne oyudo malingling mowuok e migawo mar omenda mayango kaka chenro no ma onego chakre machiegni ibiro ta kama koro ofuko mar mogo mar kilo 2 onego use siling 100. Ofuko mar kilo 1 mar mogo onego us kuom siling 52 ka kilo 5 igeto mondo us kuom siling 250. Gunia achiel mar mogo ma en kilo 50 koro nego us kuom siling 2150 kaluwore kod chenro no. Mano biro bedo fungruok maduong' ne oganda masani osebet ka nyiewo ofuko mar kilo 2 mar mo kuon kuom siling 179. Kilo achiel sani en siling 100 ka ofuko mar kilo 5 iuso kuom siling 515 e dukni mapachoka. Nengo mar ofuko mar kilo 2 masani no en mana manodok piny matin bang' kalo siling 200 dwe mar 6. Okang' manomiyo piny owacho golo osuru ma ijuoge wi oduma mawuok e pinje maoko mondo tem duok godo nengo mar mogo piny. Chenro mar piny owacho no wachore ni ne otiyo kod nengo mar oduma mar kind siling 5,800 kod siling 6,000 e gunia achiel mondo chope nengo manyien mar mogo no ma igeno ni biro chako tiyo machiegni. Okang' makamano koro miyo oganda siso gi geno ni ng'wenyo kuon ponono nyalo bedo mayom matin. Kulingana na bei ya unga wamesaidia sana wananchi kwa sababu watu wengi walikuwa wanalala njaa na hata lishe haikuwa bora kwa sababu haikuwa inawashibisha. Kawuono mor nikech rais oduokonwa bei mar mogo chien. Koro kaka jomatindo wanyalo yudo joma pok oyudo kaka omako ngima maber nyalo yudo kaka familia chiemo. Koro wagoyo ne kerero kamano kuom duokonwa mogo bech mogo chien. Sama kamagi ji ne nigi shida mang'eny, ngima oidho kaeto bech chiemo bende oidho malo. Koro wayudo tabu ahinya seche wamanyo pesa, iyudo pesa, ionge pesa moro minyalo nyiewo godo chiemo.
bech mogo kodwok piny wanyalo yudo alot to kinyiewo mogo to familia yudo kaka chiemo. E chenro no, agulu makende idhi chuogi mar keto omenda ma migawo mar pur biro tiyogo e chulo joreg mogo ma pachoka. Mondo ne ni weg ohala chako uso mok kuon e nengo madwarore no, kamiti makelo kanyakla joreg mogo, migawo mar pur kod johala biro nono kwan mar ofuke kata gunde mogo ma joreg mogo uso, ka bende gibiro nono ka iuso mogo no e nengo mowinjore. Piny owacho ne otiyo kod chenro machalo kamano higa mar 2017, kama nengo fuko mogo mar kilo 2 ne odwok piny kawuok Sh120 nyaka Sh90. Wich bar koro medore ne piny owacho ma bende sani ni kod chenro mar gayo medruok e nengo modhi mag nyamburko, kama ichulo ne oganda ma ok tin ne Sh50 lita ka lita mar petrol kod diesel ma ginyiewo dweni nyaka tarik 14 dwe mar 8. Geno koro en mana ni moko kuom gwenge chiegni golo oduma e puothe, kendo nengo mar chiemo no ma oganda mathoth ohero chamo nyalo dok piny. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi kowuok e mago motende gi weche mag mogo. Koro wadonje weche mag ikruok yiero maduong'. Duol ma ochung' ne yiero e pacho ka IEBC koro mayo jalar kom gavana ma Mombasa Mike Sonko boke mane puodhe kaka jachung' e laro kom no. Matimore ka Sonko bendo chiwalo ng'ure nyim doho maduong' mogik mano mar Supreme e pacho ka kodwaro ni doho no owinje kendo ywakne kendo lok pache e wi okang' maloro ne oko mar ng'we laro kom gavana ma kaunti ma Mombasa. Jafombo marwa ma Mombasa George Aoko nigi ler mar wachni. Ndalo adek kende bang' duol mochung'ne yiero kod kiewo e pacho ka IEBC podho Sonko kendo chiwo ne oboke mar laro kom gavana Mombasa, wachno ne ochako lokore kadiemo wang'. Ma en bang' apisa mochung'ne duol no Mombasa Swalha Ibrahim Yusuf ndiko ne Sonko kanyise ne giwito oko puoth makamano. E oboke no, olero ni doho mamalo koro oseng'ado ni Sonko ne ogol e apise e yo mowinjore, makoro nyiso ni ok nyal yiene chung' e kom mora mora mar siasa e pacho ka. Kata kamano, Sonko moramo ni chunye ok bitongang ne ochako ringe doho nogono mar Supreme kodwa ni doho no lok pache kaluwore gi ng'eto mar burano. Danson Omari en achiel kuom okinde mag Sonko. This matter was before the Supreme Court way back from March this year. It had never moved. But the decision of the Mombasa Free Judge Bench jolted the Supreme Court to react. Firefighting slotted the hearing on 14th. The duration as to why this matter was never determined from March to the 13th of July raises serious fundamental questions. Kwan jong'ad bura e buche no bende gikone gin go gi kiawa ni mar ne githoth moloyo kaka ne giwinjore. Governor Sonko and his team raised that question before the court. How can you tell us it is 5 judges by court order, then again you are sitting 7 judges? A greatest violation of the fundamental human rights of Governor Sonko was occasioned by that sitting. En wach masani koro nyuolo paro mopogore kind johera mage e kaunti ma Mombasa. Wadwaro ni mondo Sonko obedie debe, to kalure gi gima notokea ni koro gini dhi miyo voter turnout mar baba dhi bedo piny. Nikech watarajia ni koro johera mag Sonko ka bende okel kura gi mondo obi ogoch ne baba mondo mi turnout obed malo. Gini nochako gi wach moro mar Shabal. Mang'ama ne timo wach Shabal ne en ng'at achiel. Nwang'eyo gino maber ahinya. Kotieko gi Shabal odhi kuma witi. Ko kuma witi obiro ir Sonko. Matiene na a common man ng'ama dwa konya common man onge ketadi. Nyono waneno ka Sonko nyoka chingi dala kuche chande bo biro thiedho kae. Kose miriambo. Koro joma ni kagi no neno ka koro Sonko biro konyo common man ma Mombasa kae. Imomi ineno koro gikelo wigi ni koro mondo Sonko mondo oriembo mondo common man udong mana kaka okura kae. Omiyo gima ila na okwanya liye. Ose gino ose chandege minga makoro kata beta koro oweya nikech ng'en mol sana ng'en jogi bechal ka gimoluore ng'en ka jaksera masero mabero biro kuma intie gi nyako nyakibed go saka nikech ng'en samoro sero maro nyalo maigo bako. Kore momiyo samoro jogi otimenade oluore to koro kaka jogo osegireni aneno beta mondo waweya mondo orit next election. Jotelo malaro kom gavana Mombasa ne bende jogoyo dhogi piny ewi wach Sonko. Sonko luwo sheria te. Igoye piny ochung'. Itere kato ochung'. Mofuato sheria tete midwaro. En wuoyi. En wuo?
katigoye kata kinyere moketo wa kiwango ma paro nyithindo matindo masomo sani kati ya mane family ma piny chalgi sonko kena kwa ine mondo biokonya koni koyie mondo nyandra gi jogi. Wametumia kila mbinu kuhakikisha wametoa baadhi ya wagombea ambao wangekuwa na athari yoyote kwa hii siasa ya Mombasa kutoka mchuano wa ugavana. Tumeona wamefaulu kumuondoa Shahabal kwa vitisho, ikabidi atoke. Wamefaulu kumuondoa Sonko. Sisi unajua tunataka competition ile safi kabisa. Oganda jo Kenya to chutho jodak Mombasa koro jobeta kicha marango kabende mijingo ma Sonko pod dhi godo nyime mar dwaro bedo e debe kom gavana ma Mombasa biro nyuolo olemo koso oyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kapod wang'eyo mago motudre kod yiero nyakora mga jwang doho golo chik ne duol mar IBC mondo miyo chiw thuolo ne Ruben Kigame mondo obede listi mar jogo madhi laro kom tend piny Kenya. Jalbura Anthony Mrima yango ni Kigame ne owe oko e yo ma okratiro. Matimore ka duol mar IBC nyocha oselando nyinge ji ang'wen kaka mago madhi laro kom tend piny Kenya kendo ma nyingego opuodhi e oboke ma oyiedhi mano mar piny owacho. Ruben Kigame wuon orwako kang' mar doho no ka owacho ni IBC koro luw chik mar doho kendo miye thuolo mar chopo nyaka debe. Korti ya juu imeamua kwamba IEBC na Wafula Chebukati walikosea kwa kutonijumlisha kwenye orodha ya wagombezi wa kiti cha urais. Kwangu ni ushindi wa watu wengi. Itakuwa ni makosa makubwa ikiwa IEBC haitaniweka kwenye ballot kwa sababu inaweza kusababisha tena kurudiwa kwa uchaguzi, na hatutaki kurudiwa kwa uchaguzi. Sisi hatujali kama zile karatasi Ramogi otimo mos kuom ng'ikruok mar duol mano mabende winjo. Kata kamano kawadhi nyime jalar kom tend piny Kenya gotiko mar UDA William Ruto kod kweth mar Kenya Kwanza kawuono notero campaigns magi e kaunti ma Nairobi kama ne gimedo e sero ombulu kodong' mana jumbe adek kende to piny Kenya dhi e yiero maduong'. Ruto nyiso chir ma en go mar kawo loch e yiero mabiro kosingo bero ngima jo Kenya kendo oneno ni ochumi ma pacho ka bende obero. Omedo sayo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kuom ng'ur e wi yore maduol mar yiero e pacho ka IEBC chano tiyo godo e yiero kowacho ni UDA ni kod adier ni duol no dhi tayo yiero makare. Ruto bende oseyo mokalo nonro mar paro mosebed kigolo gi kembe matimo nonro go e pacho ka manyiso ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod ni mbele kowacho ni nonro makare ibro time lela gi oganda jo Kenya tarik 9 dwe mar nyien e debe. Tarehe 9 mwezi wa 8. Jameni, mimi naomba kura ya huyu gavana wetu anaitwa Sakaja. Wapi kura ya huyu kijana anaitwa Sakaja? Wapi kura ya Sakaja jameni, nione kura ya Sakaja. Huyu kijana amezaliwa hapa Ngara, anatosha ama atoshi? Huyu jamaa anaelewa Nairobi ama haelewi? Na ombi langu kwenu ni kwamba tujitayarishe, tujitokeze kwa wingi kwa sababu tarehe 9 tunataka kura ambayo itapeana ushindi kwa William Samoei Ruto. Kushiringo zimebaki, mwanze kuheshimu hao wananchi. Mambo ya kunyanyasa wananchi muache. Ama niaje? Sio hiyo. Ukiona kanzo akuwa na kuuliza biashara yako iko namna gani na nikusaidie namna gani. Zile magari zile Mariamu wanachukua kina mama sokoni, zile mapika kwa nabeba watu. Kama kuna mtu wa scrap metal hapa, tarehe 10 mkuje vitu walimechukua hiyo magari imechakachaka.
Nyakromo bende koro siasa medo chwakore wadhi nyake koro gwenge wang'e mag matimore counties wadhi nyake county Masia kama jalar kom governor ma county Masia James Orengo mano mar ODM osedayanga manifesto mare odiochieng' makawuono. Orengo kod jalup ne osingo ne oganda Masia ni oikore mar kelo lokruok e sectors mopogore opogore kamoriwo mano mare jiwo tie mar chiemo, pi, thieth, jiwo ngima rowere kokalo e chugo thuolo mag tije to kod bende neno ni sekta mar pur motegno e county Masia. Manifesto no soma yanga ne jopiny gi jalup James Orengo ma en William Oduol. Orengo dhi nyime gi jiwo oganda Masia mondo mi owuog oko karom gi kendo obiogo ne ombulu. As the James Orengo William Oduol team, we are promising you right here, right now, just as we have done on the campaign trail, to hold ourselves to higher standards of integrity. This manifesto, therefore, is a strategic plan that defines a roadmap that we'll pursue during our time in office. Food security and agribusiness. First in our list of priorities is food security. With the rivers Yala, Zoya, Lake Victoria disposal, we, the Nyalore team, believe it is just a matter of time before Siaya becomes food sufficient. We will work hard to ensure that we reclaim and put into productive agricultural use some of the idle community land and some of the public land that are currently not in use. We intend to reclaim a portion of Yala swamp so that we can make Siaya County the bread basket of this region. We also intend to make Siaya County a net exporter of agricultural produce. Kora anakwau wang ni okodwa no tiende odhi kot ni yalo kes. Wadwaro ni ugo kura mang'eny tarik 9 dwe mar 8 ma ng'ato kadhirango duoko to wacho ni ma ok anyal dhi kot. Ayie lawyer. Nyakora mwekoro ng'e mago motudre kod mbaka kata mago magideno ni debate bati wasaneno ka moko kuom governors osetime kachiel kod jolar Compton piny Kenya mar gibiro mbele kanyo. Kiny wabed gi mane? Kiny wan gi mar jolup jolar Compton piny Kenya ma bende timore kiny chakre saa 11 mar odhiambo ka geno nitiere ni jogi te biro bet ni nyalo yuoro mondo ginyis jopiny chenro maginoro kata koponi nitiere moko madiponi ok nyal to bende wabro ng'iyo nikech mane momiyo wan wang' jopiny. Kiny wang'e kiny. Riwruoge mag jofwambo kod ute fwamo pacho ka omako chung' motegno ni chenro mar twak madayo dho jolar Compton piny kod jolupgi biro dhi nyime kaka nosechani. Ma en kata bang' moko kuom jochung' buogo ni ok gibi yuoro e twagno mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga koro miyo walero. Jolup jolar Compton piny Kenya igeno ni biro chope twak mobagi kod ute mag fwambo kama jofwambo kod jopiny biro yudo thuolo mar winjo mise kod lai mag dongo piny Kenya to nono habgi oleng'ore. Debate mwaloso ni ok waloso negi, waloso ne jopiny maduong' moloyo te ne gichopie kacha mondo giler ne jopiny ne weche mage magichung'ie. Waseng'eyo kendo wasewinjo ni jalup ker William Ruto kata ogai mara UDA gi jalupne ne giwacho ni ok gidhi biro e twak gi duto nikech wan gi twak moro ma kiny to wan gi twak moro ma wik manyien. Wabilo wach kod jodito kod jolony mag ute mag fwambo kendo fuono maling'ling mag twak ma obagi mbalariany ma Catholic University East of Africa. Kantie candidate moluoro jopiny, modewo jopiny, to biro chopo kacha mondo ler jopiny ne en weche mage moneno ka onego bedne jotelo luwo matut to nikech ang'o. Koro kata dibed na achiel kuom gi nyalo lewo moko biro to twak dhi bedo maber kabisa nikech
wan gima watimo kaka ute mag fwambo en ni wakelo nafas mondo wami jogo malaro telo thuolo mar wuoyo gi oganda. Chachilo Tieno en jatelo mochung' ne jodito mag jochung weche e ute mag fwambo ma Kenya. Kairi Kuduor to en jagoro mar riwruok mag jofwambo e Kenya. Giyaro ng'eyo mar kit twak makelo koyo ne moko kuom jolup jolar content piny Kenya. Ng'ama lewo moko chopo mabaro ne ni modhi bedo gi midhiero maduong' nikech ma en twak ma onego bed gi twak jopiny. Kendo mano dhi nyiso achaye maduong' kabisa kuom jo Kenya. Waketo jomotiegore maler mong'eyo molony e weche moko madhi biro e debates go mondo gikwong gigo kodwa mbaka nus sa. Liekore ni moko kuom jolup jolar content piny Kenya chano leo ma nyalo kelo pek mane. Nikech ka Rigathi Gachagua kobiro to weni Mikai Martha Karua pap. Koro Mikai biro loka pabno mare kendo biro tiyo godo nikech jopiny dwa winjo. Koro kata moko wuoyo oko kucha godhogi ne samoro gibiro mano samoro mana kaka gitimo siasa gi. Wan gi mwang'eyo ni kiny kochopo sa 11 wach ma debate dhi chakre. Gimedo ni ok en gima kare ni ute moko mag fwambo nindo nyakonchiel tije kendo mano wach ma giwacho ni miriambo. En miriambo maduong' ne ute moko odhi konchiel. Tijwa en menye ne to adiera ni kanye. Kapone iyudo tiko no tilil. Wabiro menyi to kantie lil ne moboro neno to moboro nyiso jopiny. Ute mag fwambo bende koro yangore ni biro bedo kod kuonde mag riwo ombulu mana kaka Kairi Kuduor kod Chachilo Tieno leronwa. IBC madhi kwano kura wan wabiro riwogi. Ombulu mwadhi lando kendo mwadhi goyo kwan en ombulu moland gi IBC, ok en ombulu moland gi ng'ata. Nyaka bed en ombulu moland gi returning officer kata presiding officer. Nikech returning officer bo bed constituency tallying center. Twak mar dayo dho jolup jolar content piny Kenya idhi bagi tich ariyo tarik 19 kamano mar jotelo malaro content piny Kenya to ibiro bagi tarik 26 dwe ni. Seche ndong' ka nyiri bende lwar. Twak mar dayo dho jolup jolar content piny Kenya obagi e mbalariany ma Catholic University. Penjo maduong' en ni to Rigathi Gachagua nyalo chopo koso nyalo kere gi chien ne twagno endo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Batichuno ni mondo nyaka waduok penjo ma Walter openjo no. Kata ka Gachagua dhi biro kata ok dhi biro. Nyaka gi sani Rigathi Gachagua nyaka Ramogi ochopo kama kinye time twak mar jolup jogo malaro content piny. Kendo Omondo mondo dhi ochuoyo wang'e. Ing'eni nitiere ndalo penj mitimo penj. Nitiere odiochieng' moro moketi ni ji luoko mesa, ji luoko desk. Koset ing'iyo ka protractor be nitie. Irudho bende mwa Kenya mane bende. Koro Rigathi Gachagua no dhi mondo dhi ong'i kaka ikruok oketi. Mano en ranyisi no dhi bet. Ing'eni sani e siasa en ni nitiere tugo mar wich. Ikungi nyalo pando pachi. Pando paro. Tugo gi paro. Maka king'eni Wajakoya bende nurite to chieng' mano wacho ni konino ndala achiel to jalup jatend piny golo manifesto embe wacho ni amba dhi golo manifesto mar chieng'. Koro sani gik machalo kamagi pod nyalo nenogi. Kwa dhi mbele nyakora Mugajwang' en ni jolup jolar content piny Kenya ikore malero ne jo Kenya kaka gidhi siro jolar content Kenya ponono ni gichopo lek margi mano mar yudo ombulu mathoth weche go mag dongruok ma bende gisesingo ne oganda jo Kenya. Twak mar dayo dho jo siasa go chan dhi timo chieng' makiny. Jogo madhi e piem matwak makiny gi nyakora Mogi nonro mag to chal nade. Kaka liet mar siasa medo tedore kendo jo Kenya menyo jochung' ang'wen malaro kom jatend piny. Kaka bende imenyo jolupgi mane giwalo e kindi jo siasa mamoko ne ng'wech mar manyo content Kenya. Martha Wangari Karua mar Azimio la Umoja Wan Kenya, Rigathi Gachagua mar UDA, Justina Wamai mar Roots Party kod Ruth Mutua mar duond bura mar Agano Party moro kamoro ne owal kendo achiel kuomgi dhi bedo kod hawi mar bedo e kom mar ariyo gi uteku e pacho ka. Kom jalup jatend piny. E kinde makoro jofwambo chano bago twak mar yango nyalo kod chia margi e weche mag telo, wamenyo jolup jolar content piny. Martha Wangari Karua, nyathi mar ariyo e familia mar Josephine kod Jackson Karua, mane giyudo dwe mar 9/1957, en achiel kuom jotelo masani piny Kenya luwo sigande. Kopogore gi kaka ji ong'eye ni en jasiasa, Karua en okil, tich ma oyango ni ne osomo mondo oyud kaka onyalo konyore gi familia mare. I resigned my job as a magistrate
to practice law so that I could make ends meet for myself and family. And those were the days that Moi and Kanu were affiliating everything on site. E kinde ma alap mar siasa oneno kaka jatelo mager, Karua ma en min nyithindo ariyo koni en mana dhano, kendo timo ne familia mare gik mamiyo owinjo bed ni timo ne nyithinde. Besides being a politician, I have a family. I enjoy, like every mother, being with my children, being with friends. I'm just a regular person. When my kids were younger, I had no driver. I personally took them to school, picked them from school. Bang' donjo e lap mar siasa higa mar 1992, kendo bedo jaod bura mokwongo Magishugu, e wi nindo, Karua koni ni ne obedo gi lek. Martha Karua ameota doto akiwa State House akitawala hii nchi. Mama huyo. Lek manyalo chopo kare. Bang' wale kaka jalup Raila Amolo Odinga nyaka achon, Karua osebedo ka ochiwore kaka jatelo makedo ne ratiro mar oganda, kendo singo mare en neno ni jopiny obedo gi ngima makare, kedo kod mibadhi kod neno ni obedo achiel kuom jo Kenya manyayo dongruok ne piny Kenya. So why would I step aside for doing well? Excuse me. I will be telling Kenyans that I'm ready, able and willing to contribute in nation building. Rigathi Gachagua, jatelo manonyuol higa mar 1965 e Nyeri, chamo nyadhi kaka jatelo mani kod lony mar ma ok tin ne higni 30 moting'o bedo jatend loch nanga e kinde piny owacho mar KANU. I stand here today with more than 30 years of public experience. I have been to and worked in every part of Kenya. E alap mar siasa, Rigathi nenore ka jatelo madiro weche. Tupiga ukitaka tupiga. Wacha niongee na watu yangu. Kata kamano, e ot, obedo machiegni gi jaode kendo seche moko bende orie dende. Rigathi Gachagua ma bende ne obedo jating' ndai mar Uhuru Kenyatta e kinde mane en jatend migao. Sulwe mare orieny mapiyo ei siasa, ka e higni 5 kende siasa ne owale mondo mi obed jalup Ruto, kendo en gi geno mar bedo jalup jatend piny bang' yiero madwe mar 8. Kopogore kod Karua manodonjo e doho kaka jayal buche, Gachagua ne odonjo e doho kane odonjne kod keth mar yudo omenda e yo ma ichich-go. Jolup jolar komtend piny Kenya ma bende dhi chopo e twak mochan bago gi jofwambo tich ariyo mar jumani, oting'o Justina Wamae mar duond bura mar Roots Party, ma bende nigi singo ne oganda jo Kenya. We have a project like the early one where we pick the best 50,000 youths in cohorts. Cohort moja inaenda 4 months. 4 months, huyo youth anapata 4 acres out of the 200,000 acres ya serikali as capital for their project. Jalup jachung' mar laro komtend piny Kenya gutiko mar Agano Party, Ruth Mutua, bende wacho ni nyaka ket arita makare ne jotelo kaachiel kod oganda eka Kenya nyalo bedo gi dongruok. We need the chase cars, enough security to go out campaign because the masses are waiting for us, but we need to feel protected too. E kinde matond duoko mar yiero ma tarik 9 dwe mar 8, jolar komtend piny Kenya kod jolupgi medo nyiso chia margi mar telo ne Kenya. Piem mapek nenore e kind Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza. Kata kamano, wach mogik ni e lwet jago ombulu. Kaka mana kaka en Lydia, wach mogik ni e lwet jago ombulu. Isepedhe yo makare kendo koro gintiere gi ng'eyo kuom jolup jochung' opogore koro kiny iluongo ni golo keto tiendi maber mbele. Yes. Itewo mondo item lombo jopiny en twak manyako Ramogi kelno achiel kachiel Ramogi TV kendo kik iweyo ba iket mana wang'i kae Ramogi TV. En singo mabende wamedo singo ni wabiro timo nyako Ramogi nikech wane wang'i kendo wane iti bende kaka TV mari migeno mar Ramogi. Wang'io mago mabende umedo oro ka Jacob Zuma Otiende wacho ni entiere Ojola Kisumu West Sub County, wacho ni is watching. Asante sana serikal kuom duoko nengo mar oburu chien. Sos nyocha osegol e Otende ka George. Wati ne inyo ji kendo thoth ote kawuono gin mag mogo. Aneno kanyo ka Jalang' Otieno to nyiso wakanyo ni omor gi okang' ma sirikal okawo maduoko mogo chien, koro gimokwayo ni mor tedo be koro duoko e piny mondo koro kochielo to chamo. Kuon cha ese chielo gi mogo. Ochielo gimo chamo gi kuon to koro yudo kakote. Eriko Keyo Kizito bende wacho ni
omenda maromo bilion 1 mag dongruok ma ok otike counties makaluo ken wach makare. Wacho kanyo ni bilion 1 kende oromo kuoyo pi kata loso irrigation scheme mano kanyiriko keyo Kizito. Kabine David Onoka wuod Rinya bende wacho ni omora maratari gi weche gi mag mogo kendo chenro mit ne adua. Erokamano nya David Onoka. Ongwena Elias bende wacho kanyo ni entire kademo koni piny owacho to ero koro dwaro ni bech mogo duok piny. Kata kamano jo ohala kata jo us mogo ochayo kata obuono chike go mag sirikal masani gologo ok gibeduoko bech mogo chien kowuok 170 gabiro nyaka 100 kaka idwaro no ka ng'eny gi to bro golo mana $2 kata $5 kende bati. Koro jopiny biro ng'eyo ni mae gima sirikal dwaro mondo otim. Koro kan tiere ng'ato to koro nitie mana kaka chike bende nyalo luwo kode. Nitiere brother Akuku George mar Thimlich Oinga wacho ni sani aneno ka 6 piece ok dhi nyalore kaluwo nikech wadwaro mana dhano ok duond bura mano kaluwore gi pache. Kachiel koda David Onoka wuod Rinya wacho ni Lydia kod Bati awinjo makare gwenge mag Rinya koni kendo ahero chenro mar OIMORE. Fellow Wood Mary Bentine kantiere cham gi wadu wacho ni waduoko ne President Uhuru kamano kuom duoko nwa nengo mar mogo chien nyocha Uganda inyore Bati. Kabendo tis nyakwar nyawade bende wacho kanyo ni en sindo mwalo kendo wach mogo no chopo nyaka sindo kono giwinje kendo gimor kode mokalo. George ja Kenya kwanza no to wuondo wa kinya kuchopi ngate ose golo pache kanyo eno oseng'eyo ni Rigathi chal ni nyaka chopi kata kamano wasesingo nyakora mwajwangi no osechopo riasol kata ikro kumano onyalo dhi chopo kendo odhi chopo kikete kanyakwara mogi to miwinjo wacho gi tenya kama kiny gi yud geyo makare. Mokwongo idea ne yweyo ni erokamano kuom medo orunwa ote mari medoro ote mari nambari 360 kata mana e Facebook page marwa mar Ramogi TV ka imedo keto wang'i e weche manyien mag OIMORE. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Judith Omondi, Kani Nairobi, Ma, Ramogi TV. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Bed kod budget ka idhi e supermarket. Neni inyiew mana gigo monego inyiew. Kaponi ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Be injal molap dogenda onelaro komora mora ma siasa to dwala dosira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogiSales@rollmedia.co.ke kata yo atol ne Moses namba mar 0725540432 kata ne Nicodemus namba mar 0728598945. Enjoy View Travel, affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform.
View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Every day, over 15 million members are transforming Africa. Million members empowered to create, to harvest, to unite, to dream. Equity. Karibu member. Machiegni kendo nyako Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien mag OIMORE kama bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nitiere limbe pinje ma oko kocha. Piny Kenya kod Seychelles oketo kogno winjruok mano mar ohala kod tudruok kod kayorego mag dongruok. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod jatend piny Seychelles Wavel Ramkalawan oketo kogno winjruok mar jiwo winjruok e sekta mag arita, limbe pur, pith jamni kod sekta madito kaka thieth kod somo. Pinje ariyogo geto medo jiwo dongruok mar okalo jiwo achiel margi kendo kete tim okenge mago moko ma osepedhi kaka mago manyalo konyo chwalo gi nyime. Of the blue economy, and we have in that regard agreed to strengthen our collaboration in protecting but also in ensuring sustainable utilization of our ocean resources for the benefit of our two nations and our two peoples. Kenya and Seychelles had substantial bilateral cooperation in fields such as education, health, trade, agriculture, civil aviation, as well as strong people-to-people ties even before the establishment of diplomatic relations on the 10th of January 1990. Wamero sura nyako Ramogi wadhi nyime. Jatend migawo mar somo Ngire George Magoha okoni obiro dhi nyime kod rango gedo mag klese mag CBC kata tok report mar janon buge mag omenda ma pacho ka yango ni chenrono tiyo kod omenda mathoth. Magoha mane lose kinde keta yanga klese mag CBC skunyeri machani ya county ma Kiambu olero ni ok en kod adier gi ng'ata ng'ata omiyo gino machune ni nyaka orang mana chenrono en owuon. We are today commissioning classrooms here, and you will see me commissioning them. One will ask, why do I, as a minister of government, go to commission? It is because I do not trust anybody, and you can also take that to the bank. I must make sure that I am not given reports that cannot be verified. It is so much better to go to jail because you went to inspect something that is there that cannot be carried, instead of being praised for or being accused for spending money that was spent for something that is not there.
Wadnya kaunti makisika mobila magweng maitumbe kaunti no makisio makorawere mo kapar maitudo gitulo mar siasa manomuoch kendo rocho chenro e alworano. Osibiti maitumbe James Barasa oyangoniro werego moko ne odino ndara makisi kochomo Kilgoris kage ng'anyo ewi gino magiwacho ni chenro mar IBC kauji dhi konyo e yiero ne otim e yo ma okratero. Ywaruok ne oneno e kind obila gi rawerego kendo ma ochwe okelo hinyruok mar obila achiel. Korka kore apisa mar IBC bade ma Bobasi Frida Chabet okoni ok en adier ni nitiere mibadhi e kao jotije mag IBC madhi tayo yiero e gwenge machalo kaka Nyamache, Ogembo, Sameta, Kisii Central gi South Mugirango marowerego ywakne. Mtoto wangu aliprai lakini hakupewa kazi. Sasa sisi wanyonge tutapewa haki yetu lini? Swali langu ni mbona tunapelekwa Ogembo na Ogembo ni Bomachoge na sisi yetu ni Itumbe. Mbona ofisi hatukuletwa kwa ofisi zetu Itumbe, tunapelekwa Ogembo na sisi si wa Bomachoge. I strongly affirm to them that there is no politician who has given me a list or requested me to employ POs and DPOs of whom he or she prefers. So those are false allegations, and I've strongly refuted that claim. Omedo dhi nyime nyako Ramogi kendo pod wasudo ka wang'iyo mago motenre gi weche mag neno ni oganda oyudo ratiro margi kaluwore gi nek ma samoro osebed kichich ni timogi moko kuom obila e pachoka. Riwruok mar okinde LSK owuok oko mar bede opara manyime neno ni ratiro oyudre ne familia mano wito wedegi kale lweto obila tulo kod ji mairocho ratiro margi. LSK kod riwruoge mamoko kaluwore kod deko mar yudo ratiro ka ji mamoko bende pod ilalgo kendo ok yudi. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler mathoth. En higni 5 bang' yiero ma higa 2017, yiero mane okelo tulo e moko kuom gwenge ma pachoka. Moko kuom ji mane owito joheragi e kind tulo sani ni kod rem bang' rem yudo ratiro e thuolono duto ni mar sani Kenya ochomo yiero machielo. To gima notimore cha kik odog otimore. Wauneno ka jomoko go korgi. Go koreno duoko wachien kechi nyiswa ni nitiere gimoro ma pod dhi timore. Bena Buluma ma en miyo mane owito yawuote ariyo e kar dak ma Mathare bore Nairobi pod paro chien. Ne gin polise manor e gweng' mar Mathare mane gloro ne ji Mathare. Ne gigoyo ji, ne ginego ji mang'eny. Ana wuona wito nyithinda ariyo e kind lweny mar 2017. Kare ni kuangusho en mana askari monege ochwade gi risas to onege kamano. Taskeche gipodo giwuotho waneno gi. Pidho nyikwaye mane odong' osebedo ting' ka geno magin godo bende onge. Piny owacho kosekawo ting' mar kumo apisa mane itudo kod nek mag yawuote. Nyathi kichidwan mondo dhi skul. Samoro rwako uniform moyiech to wadgi rwako uniform moko yiech. Ng'ene ni lweny. Koro duoko wachien medo duoko waga chien nikech sama iparo kama wuodi nodhie en gimoro malit. To cases gi gini aipoa. Lakini aipoa gidhi mos ahinya. Polise maneko gi gin polise ma ji ong'eyo gi to pod giwuotho e gweng'. Koro okwang'eyo gimomiyo gideko, okwang'eyo gimomiyo gidagi tero wachni mbele. Riwruoge mopogore opogore makedo ni ratiro mag oganda kotelnegi kod riwruok mar okinde LSK koro chako campaigns mar kedo ne ji ma osewito joheragi e lweto obila ka gisiro mondo kik tulo machal kod magi nenre e yiero maduong' ma higani. In the security forces, those who have developed this habit will from today cease and desist from undertaking extrajudicial killings. But if they don't, then they will be met with the full force of the law. Ma biro sama lipot mar riwruok makedo ne ratiro mar oganda e piny mangima. Amnesty yango ni e higa mar 2020 kod 2021 ne nitie kwan mar ji 144 mane oneg aoyaye ka ji 11 ne olal kendo ndachgi pok ofweny. Lipodno bende yango ni obila 14 ne odonjnegi kod ketho mar rem luwo chik e kind dwe mar 4 higa mar 2020. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.
Weche motenore gi mano nyakora mogeni riwruoge ma kedo ne ratiro mag oganda e kaunti ma Kisumo ogolo ayanga andika mabiro konyo tayo kaka iyalo buche kor gwenge chenro ma dho ngere luongo ni Alternative Justice System. Riwruoge go yango ni chenro no en maneno ni oduok chien buche madhungore doho ma pachoka. Beti Okero mane otelo ne nyasi no wacho ni geno gima duong' en ni oganda yudo ratiro margi e yo mapiyo. Jodongo mawuok e duol mar jodong Luo wacho ni yalo buche kor gwenge biro konyo ahinya weche mag lowo ma ilaro kod kata ratich mond liete. GAO is by far the largest structure that is dispensing alternative justice resolution in Kisumu County. But knowing that there is a guideline that helps them to be able to guide on how the process is going to take place, to ensure that they respect anybody who walks in, but also to standardize and harmonize the approach that they use is important. Koro kwachako burane, kako wachake ne, doho mawango kuru biro nono wache nyithindogi, weche minego, kesa mora mowuok to gi maonge chudo e community Uganda waka. Omiyo adwa wacho ni wayie kendo wamor ni gini biro konyowa nikech mokwongo beche yot. Mar ariyo ok idhi kata Kisumu ni idho mtoka, iwache dala uka. Mar adek inyalo wache gi dhok midwaro ma ok ni wakili dho mtoka iwinji tangu duogo wacho ni gima owach kata ja en ma nikech dho ngere ok yot. Koro samoro inyalo wuondi to kara be gimi wacho bera. Then we are now going to ensure that its implementation is done so that every member of the public realizes justice within the stipulated framework. And it is also a good move because the populations are increasing, and therefore the normal judicial system or the courts at some time will be overstretched with the need for justice. Good morning. Very good. Nyakoromogi yiero chiegni kendo wamedo menyo ni weche go mag dongruok e kor gwenge tend kor gwenge ahinya to counties go makaluo kamoro ni chenro mag dongruok mopogore opogore ma osechamo omenda maromo shillings bilion 1 e counties go makaluo pod okwamo kama koro luoro nitie ni pesa oganda nyalo lal e chenro go. Moko kuom chiche nderni kod gedo ma ok dhi nyime osekawo moingo higni 10 nyaka ne chak gergi. Jafwambo marwa Edwin Okoth miyowa ler mathoth kendo miyowa ler ma ripod janon buge mag omenda mag piny owacho makoro bende sayo migepe mag piny owacho kotiyo kod omenda marach e chenro go. Digni mar chenro mag dongruok, podho mar chenro mamoko kod lal mar mwandu ma iketo ne chenro mag dongruok osekelo dok chien ne gwenge makaluo. E higa mar 1991, migawo mar arita ne ochako gero apise mag piny owacho kata Nyanza South Headquarters e kar od bura ma Suna East, Migori County. Higni 31 bang'e, gedo no pok orumo. Janon buge mag omenda Nancy Gadhungu wacho ni omenda maromo shiling milion 701 mane otigo e odno koro nyalo lal, ka bende omedo kethre nikech gedo ne ochung'. Ok en Nyanza South Headquarters kende. Chenro machalo kamago ma osekawo omenda maromo shiling bilion 1 ochung' kata gedo mekgi odeko e counties 4 makaluo. Omenda ma ka otigo e yo makare to nyalo konyo oganda e kedo kod dhier, ngaji kod midhiero mamoko. E kaunti ma Homa Bay, gedo mar Kadisi ma Magunga osekwamo kuom higni 9. Ot mane onego bed kod apise mag piny owacho mane osechwele omenda maromo shiling milion 8 pod gedo ne otamore rumo, kendo koro wachre ni shiling milion 12 biro dwarore mondo tiek go gedono. Janon buge omenda bende wacho ni kaunti no ne otiyo kod omenda moingo shiling milion 6 kane imedo ger kar jot mar kamishona ma Homa Bay County mane ochaki higa mar 2020. Gima ne onego ger kod shiling milion 11 koro ne oger kod shiling milion 18. E kaunti ma Kisumu, chiro mar otonglo mane onego tieki dwe mar 10 higa mar 2021 bende wachore ni ne odeko, kata bed ni omenda maromo shiling milion 79 ne osetiyo. Machiegni kod chiro no, gedo mar ndara mawuok Kemri nyaka otonglo kokalo Tiengre nyaka Rota osedeko kuom higni 3.
Ndarano mar kilomita 5 kende ne onego ger kuom thuolo mar dweche 8 kende chakre higa mar 2018. Osemana goye lam matin kendo janon buge mar omenda koro wacho ni bedo ni jogedo onge ndarano. Milion 18 mane ochul mondo gerego pok okonyo jopiny kata matin. Tend kaunti ma Kisumu bende ne ochiwo rak mar gero tesen mar konyo e kedo kod midhiero mag mach. Gedo mane onego tieki higa achiel kende. Kata kamano, gedo no mar siling milion 255 pok orumo. Kata bed ni osetieko higni 3, kendo janon buge omenda mag piny owacho ne oyudo ka kambi mano miyo rakno onge kama onego bed ni gedo no dhi e nyime. Chenro mag gedo ma piny owacho timo ithoro kawnegi okumba ma ong'ere kaka performance security bond. Okumba magayo lal mar omenda ponono ni jagedo ok otiyo maber kata ok otieko tich. Deko kod gedo tiende ni okumba ma kamano koro ok nyal tigo, kendo kembe mag gedo thoro bandho omenda mokalo mondiki e orak ka gedo oselewo kamano. Jopiny marito chenrogo bende ok ne ber gi moromo, ka omenda mag jopiny ma nyalo tigo e chenro mamoko mag dongruok bende medo kethore. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro maduong' e migawo mar pith rech kod lupo Francis Owino chiwo siem ne jotend dho wedhe kaachiel kod apisa mag piny owacho ma itudo gi tim mar tudruok gi jonjore e sando jolupo. Owino loso kano olimo dho wath Masuri mani kaunti ma Migori kama ichano yawe masind baraf ma rech ma olosi e nengo mar silings milion 140. Jatelono oyango ni chenrono idhi yaw ayanga juma manyien kendo geto kelo lokruok e sekta mar lupo makaluo. Jolupo e dho wath Masuri ka otelne gi jakom mar gi Justus Sabare nowacho ni gimor kod chenro nikech odhi kelo fungruok ne jolupo. The issue of post-harvest losses because of lack of cold storage, because of lack of barafu, hiyo tumeweka katika kaburi ya sahau. So BMU and your team, please, hatutaki makatel na kiburi na kuja kuleta conditions mingi ambayo itafanya wavuvi wakose kufaidika katika mradi huu. We have the fish fillet, we have the condensing room, we have the ice making machine which can all the time, the 24 hours, it's going to be working because we have the backup from the Kenya Power, that is the KPLC. We have backup for the generator, we have the solar system which is already in place. Wan kaka jolupo wa mor nikech namba chiel wa dhi yudo kamwa kane rechwa kwa mano godo chiro maoko gi nengo maber maonge ng'ama biro deyo jalupo kose agirech niya ka ok akawni to rech ni dhi kethore. Onge sama sane rech Masori beach gi the surrounding beaches nyalo kethore sana. Nyakora mugentula bende wachako kawo yweyo machielo bati kata kamana no kanyi kwara mungu osiko ka luto kata mana oro ote magi. Nano kanyo ka samkuko to wacho ni omora ahinya gi weche manyien kendo ka entire loa Karen to gima chande eniro oduoko wach mag mogo piny. Bech mogo duok piny koro penjo ni to gas gi mor tedo tibro duok karango. Aparo ni gimoro koro onda machiel mi yot mar wuotho kedhe kamidhie. Koro nyiso no ndamo ma piny owacho kaloni okato kaoni. Nyiso ni koro kwa biduogo chien ka koro wang'eyo gima chielo. Ahinya to bende king'iyo kama biro mana ndala achiel kende bang' piny owacho we medo nengo mar mauta gina bende koro kelo fungruok ahinya ne oganda jo Kenya. Nano kanyo ka bende jicho mchanganyi wacho ni entire nyadorera en bendo kete mana kera Mogi TV moro kuom chenro ni mos kanyo bati. Kabano kanyo ka Jack Noviko gada to nyiso wa niya ni ento kue kende ema waduaro to kue ni ntire lwet IBC mondo miwa yiero moluonga ni transparent kanyo mano man gi ratiro oluonga ni free and fair yiero ma ji oyiego yiero mar kue. Erokamano ne Jack Noviko gada. Wach mogo no mora malich ahinya wadwa mano Jerry Nyawanda wuod North Kadem Ward owacho ni wach mogo no odwa mule chunyi ahinya en bende joma bende wach ni endi mulo chunygi. But gi Lydia anto gima neno en ni gie sani ji mang'eny osekao kargi magidhi goyo e ombulu manisa ma koranja. Wacho ni ji mathin kende manyalo lokore
Councillor Francis Obwanda wacho ni nitie game kendo neno wa makare game ramula ero kamana ahinya. Maxwell Van Laki kanyo ka en gi min gi mano ka Nyasuba Nyasoti nyar Gemba DMP odenre kamano wacho kanyo ni gin bende gintiere chenro ka gintiere gwengego ma Kayole County kama Nairobi kabia neno kanyo ka Maxwell bende chako chwado to machielo Cosmas Odhiambo wacho kanyo ni wuod tsunami hapa ne mano nyingi bati ne Ramogi ler kendo mor gi weche to gimopenjo en ni kare jalup jatend piny Kenya tiyo e piny owacho mane kaka sirikal oduoko bech mogo piny to podo pingogi. En koro mano japiny manyalo duoko penjo nikech wan bende wan mane Kenya ka Morris Dianga wuod Kamungundho wacho ne en weyo maler kabisa Ramogi warito mana yuko jamna ok ng'eni en jamna mane jamna mar mogo apani en ba koro bech mogo dok piny koro iyuke mayo inyatenge kata wasi ka Jacob Zuma Otiende bende wacho kanyo ni Kisumu West Sub County and represented Ngire Tomolali mano kanyo Ngire mar University of Nairobi bende wacho ni nitiere kodwa kero kamana ahinya Ngire kuom kete mana kera Ramogi TV wako yo matin bati ka waduogo to pod wan gi mathoth nyako Ramogi kidhi mabor. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongo dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga Eten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Highline Motors Limited maenduka mopuodhi mauso pikipiki mar TVS kod tuk mar Piaggio kelo ni ber mathoth. Pikipiki duto mag TVS koting'o nyaka brand manyien yudore mana Highline Motors Limited. Inyalo chulo pesa aching kata e yor hola. E yor hola ibiro chulo mana deposit mar $20,000 kende. Mafuta bende wamiyi mar $500. Wachiwo free labor service. Spares bende yudore nengo moyueyo. Wayudore Nyanza, Western kod Nairobi. Thoth gochwe namba mar 0754358882 kata 0710858475. Highline Motors Limited, od TVS gi gige duto. Machiegni akora Ramogi jwang'ero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wang'iye mago makoro tuche pau tuke. Koro wadonjo weche mag tuke kaka Lidio wacho no jang'wech mar Kenya Judith Korir orieny ne Kenya piem mar ng'wech e boma ma Oregon e piny mar Amerika.
Koro yudo mila mar silver bang' tieko ng'wech mar kinda kata marathon e thuolo mar ariyo. Korir otieko ng'wejno bang' ringo kuom seche 2 dakika 18 gi seconds maromo 20. Jang'wech ma Ethiopia Gotitom Gabriselise ema obedo jaloch e piemno mar marathon. Jang'wech mar piny Israel Lona Chemtai Salapita ema obedo